Oimurenya kora mugajwange onirio makareka entarika parko da chiel dueno maro chiko gina rio prario kodario kabino dongmana seche machuok kende til katamana jaten piny mano yier William Ruto chawa mu mabende koromie thuolo mar chako ticha yanga kaka jaten piny Kenya. Waluoni weche go nyakora mugajwang kachiel kod ikruok madhi mbele piny Ingereza mabiro bende gichano godo ik mar Malkia Elizabeth Marario waikoni weche go kod mathoth nyakora mugajwang toka en chieng Jumapili ngeni en chendo maratil kama bende VOJ manoja fuambo saikoreyo makare giwende dan kano juang kachiel kod mwalimu Owidi mabende ang'na gigombaka ginyisie ni to enango makoro dhi mbele e Oganda Luo kada Oganda Luo koro pango nango bang' chao mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. Oganda Luo dhi timo nango ahinya to weche go mag siasa mago waikoni odhiambo makawuono mokwongo wang'ie thuond weche. Mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu mlituamini, mkatushikilia, mkatuombea, mkatupigia kura na mkasimama na sisi. Jatend piny Kenya moyier William Ruto riwore kanyakla gi Oganda e kaunti ma Meru e nyasi maduoko erokamano bang' yombo e yiero mokalo. Ikruok dhi nyime Kasarani ne sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich katend piny Amerika bende ora pisas mage mondo yuore nyasino matimore tich ariyo. Oganda dhi nyime gi chiwo luor mogik ne ringre Malkia Elizabeth Marario. Ringre no wuok e parking ma Balmoral ka en e wuoth mochomo London kama ibiro ik tarik 19. Machigini nyakora mugajwange chendo ni maratil waikoni mathoth odhiambo ne kabende okan kenda antiere kanyo gi Elizabeth Otieno mabende loko noa wechegi. Nyinga Lydia Oke obethuolo matudri kodwa layo marote machuok ariade kauchiel nono bende wantiere mbui Facebook kanyo Ramogi TV inyalo wechegi achiel kachiel bende nyiswa pachi kaluwore gi mago mwaikoni odhiambo makabuono. Machigini lit mapod ni chunye jokanyo mag duond bura mar ODM ewi duoko mar yiero mar komtend piny Kenya ne onyiedhore. Tinende jotend ODM mogolo ywak kawacho ni chalo mar Raila Odinga nondo gi jokanyo mag riwruok mar Azimio la Umoja. Jaod bura mar Arieda Otiende Amolo loso kowacho ni gisechich kata motelo ne yiero ne nitiere ji mane wuondo Raila Odinga. Dr. Guru moro to nyaka wawache nitiere jomoko manokete keta jakom gi miriambo kapok ji odhi e yiero nyaka samitimo yiero ining'e ni wan kodi gorengo nitie gik mandwa wacho koda ka wan bomas gi wuonde jakom nyaka dakika mogik okuodo ka to koro nyaka wuogi wan kaka jo ODM koro nyaka watim gimiluongo ni reflection. Reflection manyaka watim en ni nyaka do away with psychophancy. There is some psychophancy moro my too much my is misleading. Gimutiendo wachocha. Nyaka wahakikisha ni psychophancy no watieko kendo joma nyojo se abrogate themselves. Nigire maging'eyo magara imigi pachi ni ana feel no nego watime kama. To gin ging'eyo ang'eya ka gima nonyuol gi knowledge all knowing en Nyasaye ok en human being. Jogo ging'ere, we want to urge them ni gi create space mondo jomoko mane migi ideas to gidak kao kabe otemie nikech ng'en koro watimo gimiluongo reflection. After Maraga, we'll have judges that can stand up in honor and with respect to the people of this land. And I'll repeat it and repeat it and repeat it wherever I go. Chief Justice Kome, you have brought shame to the judiciary by rendering a judgment that in the eyes of the people, the ordinary people of this land who fought for you, to make sure that a Chief Justice can have independence, you have brought shame to the people of the Republic of Kenya. Kwa dhimbele nyakora mugajwang mane en Governor Kakamega Wycliffe Oparanya wuok tung mosuo gi josiasa masani dar kuwuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo odhi e Kenya Kwanza. Oparanya wacho ni josiasa makamage gin andhoke madwaro mana mago madonje igi. George Bati miyo waler.
Motelo ne chamo mama jatend piny moyier William Ruto, mane en gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya oseyo josiasa mag Azimio matito ng'wech kadonjo e riwruok mar Kenya Kwanza. Oparanya okoni piny Kenya en piny mar demokrasia kendo josiasa owinjo we bedo andhoke. Quite a number of members of Azimio going to Kenya Kwanza. This is very unfortunate, and if they are being enticed to move, this is an election fraud. We call it an election fraud because you cannot be talking about Azimio just a week ago and then thereafter you move to Kenya Kwanza because maybe you want favors. Magi timore kinde ma jalup gavana ma Kakamega Ayub Sabula oyango ni odhi tiyo gi Ruto kata obedo ni nyocha ne oyiere bwo otiko mar ODM. Sabula okoni ne ochune mondo osir lwedo Azimio ka chunye owuon to ne nitiere e riwruok mar Kenya Kwanza. Nilikuwa nashurutishwa kwenda kusupport hiyo kampu ingine kabisa, naeleza ukweli, lakini mimi nikasema wacha nivumilie. Mimi nitafanya kazi na William Samoei Ruto, Kenya iende mbele. 2027 uchaguzi kija, wewe mwananchi utaangalia sera ya mtu. E kinde no gavana mama Chakos wa Vinyandeti oluo ni orito mana mondo Ruto chamuma mondo chak tiyo kode yanga. Wavinya wacho ni atamala 15 mitero ne counties okoromo loko ngima jopiny manyaka giti gi Ruto mondo giyud olemo mawuok e piny owacho mamalo. Ka seneta mama Chakos Kwambua owacho ni ng'at madwa donjo kuom oganda jowakamba nyaka kal mana kuom Kalonzo Musyoka. Sisi tutafanya kazi na yule rais amekuja. Tukae na amani, tufanye kazi na rais Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ako na 85% ya budget ya Kenya, sisi tuko na 15%. Lazima tufanye na yeye ndio watu wetu wa Machakos waweze kusaidika. Na najua nyinyi mnanikubalia nifanye hivyo. Ndio mimi nakutuma kwa heshima zote, ukifika huko kama ulikuwa umetumwa, waambie ripoti ilifika. Na Senator Wambua amerudisha message. Amesema barabara the only inlet ya kuongea na watu wetu ni kupitia kwa Kalonzo Musyoka. Kunyiso ni josiasa nyaka chiw luor ne joma noyierogi kod gima nomiyo oyiergi. Jaod bura Masuna West Peter Masara okoni josiasa nyaka were kod tim mar tiyo gi jopiny kaka ngas mar chopo dwachgi giwegi. Onyiso joluo mondo mi ochung' motegno kendo mongirore kaka gisebedo e kinde mokalo. We cannot lose our identity because we have lost presidency. We'll remain to be the Luo. We will fight for our right, and will not be a lesser being in this country simply because Raila is not the president of this republic. I want to tell all leaders who are elected, you should not auction your people. Your people voted you for specific party and for specific reasons. Before you cross over to another party, you need to come back and ask your people for the mandate if they accept for you to go. E kinde ni makoro piny owacho manyien donje telo, josiasa moko timo duto mar bedo piny owacho manyien no koting'o nyaka jwang'o duond buche mane gichungo kendo miyo gitelo e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhie kaunti ma Meru nyakora mgajuang jatend piny Kenya moyier William Ruto singo biro lando nengo manyien mar mbolea bang' kosechawo muma kaka jatend piny Kenya mar 5. Ruto ne wuoyo nyasi mar alam mano yuore e kaunti ma Meru kama nowacho ni mae en achiel kuom yorego mabiro konyo duoko piny nengo chiemo e pachoka. Mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu mlituamini, mkatushikilia, mkatuombea, mkatupigia kura na mkasimama na sisi. Na kwa sababu mmesimama na sisi, mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Mahali mmetutoa na imani yenu, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Rigathi Gachagua hapa na mimi na serikali tutakayotengeneza tutahakikisha ya kwamba tunawafanyia kazi na bidii ili yale yote ambayo tuliwaahidi tuweze kuyatimiza. Na sisi mambo ya kutumia watu vibaya hatuelewi na hatujui. Na kwa hivyo sisi tungetaka kusema hata wale wachache walikuwa pande ile
akina Kiraito Murungi wameanza kurudi, tumewakaribisha. Mungajwang ikruok na nyasi mar sidho jatend piny moyier William Ruto koro osechopo atamalo 90 alap Makasarani. Jopiny machano yuore nyasi ma tich ariyo no bende koro ikwayo mondo mondi mondo giyud kombe e alapno. Edwin Okoth no nitiere Kasarani kendo omiyo waler mathoth kotenre kod ikruok makamano. E alap Makasarani chieng' Jumapil, ikruok timore koni gi koni. Iluoko konde duto kendo ipedho pap kama jatend piny moyier William Ruto biro chamo e muma chieng' tich ariyo. Kombe osechan kendo ka opogore kod gedo matin ma pod iriwe chumbe gi bepe koni gi koni. Gimoro amora chiegni ikore. Jakom mar aput machano nyasi mar lokruok e tend piny Kenya matimore juma manyien no, Joseph Kinywa, wacho ni ikruok osechopo atamalo 90. I would like to assure Kenyans that everything has been done properly, and whatever is remaining, we believe by the end of today, we will have accomplished so that by tomorrow, even if there is any small commas, those will be things that we can be able to clean in the morning and ready for 13th. I assure you, we are 90%. What is remaining is very minimal, and we believe everything will be on schedule. Kinywa bende wacho ni jopiny machano yuore nyasi no nyaka tem mondo chop chon, ka kamano to gibiro bet oko kama ibiro manynegi kaka ginyalo luwo chenro no achiel kachiel. People are required to arrive very early. By 8, people should have arrived because, the function itself seated, because the function itself will start at 10. And to enable and ensure everything moves as per the schedule, constitutionally, we are even limited. We cannot go beyond 2 p.m. For that reason, those who would wish to be here, they have to come early enough so that by 8 they're seated for us to be able now to begin the new function at 10 a.m. Jower mabiro moro ji chieng' tich ariyo bende timo rako kendo gitemo mondo gimoro amora odhi makare. Nyasi no igeno ni biro bet kod welo mawuok e pinje mopogore opogore, kendo joting' ndai mag jotelogo bende ne ofwar kaka nyasi biro ringo. Ne moko kuom jopiny mano biro go wengegi, geno ni malo. Rais wetu mtarajiwa alitupromise ya kwamba bei ya mafuta itashuka pamoja na bidhaa vya vyakula vitashuka bei. So kama tarehe 13 ndio atakula kiapo na tarehe 14 ndio wanasoma bei ya mafuta. Nina imani ya kwamba atapunguza hiyo bei. Hata mimi nilikuwa nataka niende Jumanne, lakini itabidi nisafiri kwenda nyumbani Jumatano kwa sababu president atashusha bei. Nina matarajio makubwa ya mafuta kuzudi nisafiri na hata shilingi 800 mpaka Kuria. Hema mantiere bada makora chichni ema jatend piny Kenya moyier William Samoei Ruto bro chame muma chieng' tich ariyo. Jochan chenro maka wacho ni gimoro amora oseket makare kendo dhano idwaro nopong' kae moloyo nyasi moro amora mosetimore machalo gima e higni mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mane mag motenre kod ikruok ne chao manyakora Mungajwang, jatend piny Amerika Joe Biden noyiero kweth mar pinyno mabiro chope nyasi mar sidho jatend piny Kenya moyier William Ruto chieng' tich ariyo. Listi ma ochiw gi jatend Amerika oyangore ni Meg Whitman ma en jambetre mar pinyno Kenya dhi bedo achiel kuom welo madhi yuore nyasi mar sidho Ruto. Idhi tene kod Colin Alred ma en apisa ma yore lobo e boma ma Texas, Catherine Mary Fee ma en jalup jagoro mar Amerika e weche mamulo Afrika kanyakla kod Monde Moyangwa ma en jalup jatend locha mochung'ne pinje Afrika. Ikruok koro dhi nyime ne nyasi no ma ichano bage tich ariyo lap mar tuke Makasarani e bore Nairobi.
Kwa dhie pinje mako nyakura mgajuang chenro mar ika mar mosendo Malkia mar Ingeresa Queen Elizabeth II dhi nyime. Ringre Malkia ne osegole kare par kingi ma Balmoral ka olukode apaya magikone dhi chwale nyaka boma ma London ne ik mare ma bende dhi timore tarik 19 dweni. Bang' tho mar Queen Elizabeth mar ariyo, ma jomariek dendo ni ruombruok piny mar olalo mar piny Ingeresa tich ang'wen, oganda buora ne ochung' e bath apaya e piny Ingeresa mar chiwo luor ne ringre Malkia ma pinyno Queen Elizabeth mar ariyo e kinde ma ringre ne nowuok Balmoral ka orieyo Edinburgh. E wuoth mane okawo seche 6, ringre Malkia Elizabeth ne okalo Aberdeen kod Dundee kane ochung' nyadidek mondo jotelo kod jopiny omiye luor mogik. Magi timore e kinde ma wuode Charles nyosidhi kaka kingi mar piny Ingeresa e nyasi manyotim e boma ma London. 3 cheers for King Charles. Hip hip. Kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo, par kingi mar piny Ingeresa kod piny owacho makono osegolo lai kaka ibiro tim chenro motelo ne ik mare tarik 19 dweni mar 9. Wuok tich tarik 12 dwe mar 9. King Charles III, ma en Charles mar adek mobedo kingi e ligendre mar joka kingi e piny Ingeresa, biro timo limbe Westminster, kama jood bura duto mag pinyno biro ywore kendo bage romo mar timo mos ne joka kingi kaluwore kod tho mar Queen Elizabeth mar ariyo. Godhiambo, ringre Malkia ibiro ter nyaka St. Giles Cathedral ka otene kod joka kingi. Ringre Malkia bende biro nindo kanyo ka jopiny timone arita. Tich ariyo tarik 13, nyar Malkia ma nyinge Anne biro wuok gi ringre Malkia Giles Cathedral nyaka e paw ndeke ma Edinburgh ka itere gi ndege nyaka Raf Northolt. Ndege moting'o ringre Malkia igeno ni biro donjo London kowuok Scotland nyiriri machuok kapok oromo saa 1 mar odhiambo. Bang'e ibiro tere nyaka par kingi ma Buckingham ka lam ibiro bagi e kanisa mar St. Anne's Cathedral. Tich adek tarik 14, ringre Malkia ibiro gol Buckingham koting'e gi nyamburko moyiedhi midendo ni gun carriage ka itere Westminster bang' saa 8 mar odiechieng'. Jolweny biro pangore bathe koni gi koni ka ikowe gi farese mag loch. Jopiny biro yudo thuolo mar neno kaka ikowo ringre Malkia e wuoth mabiro kawo dakika 40. E Westminster ibiro ket sanduk moting'o ringre Malkia kamoyiedhi. Eka ibiro ket kondo mar joka kingi e wi sandugno ka jolweny 4 ma jorit biro bedo e kona duto mag sanduk karite kuom seche 24 odiechieng'. Jadolo mar Canterbury, Justin Welby, biro tayo mesa machuok ma ibiro yworie kod King Charles mar adek. Tich ang'wen tarik 15, ringre Malkia Elizabeth mar ariyo ibiro piel e yor nyadhi ma iluongo gi dhongere ni lying in state e od Westminster kama obiro bede kuom ndalo 4 motelo ne ik mare. Kuom ndalo 4 go magin tarik 15, tarik 16, tarik 17 kod tarik 18, jopiny biro neno ringre Malkia kendo chiwo luor margi mogik. Okinyi ma tarik 19, ringre Malkia ibiro gol ka itero nyaka Westminster Abbey kama bang'e ibiro tere Wellington Ark eka obiro chwe nyaka Windsor. Nyamburko moyiedhi bang'e biro kawo ringre Malkia ka itere St. George's Chapel kama ibiro time nyasi mogik. George Bati, Ramogi TV. Kono mweka podwa manyoni mago motendre kod tho mar Malkia mar ariyo Elizabeth kanye kinde makoro piny ngima pod chwalo otegi makuyo bang' tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo. Benson Njege, achiel kuom jodongo mano kedo ne loch mar Kenya kowuok e lwet jowagunda, bende koro yudo rapar kowuok kuom tego mane Malkia Elizabeth mar ariyo nomiye kapok piny Kenya oyudo loch. Sigan Benson ileronwa kod ripota marwa Judith Omondi. E karo nyango e gweng' ma Kang'aru, wuoth tero nyaka e dala jaduong' Benson Njege. E hike mar 98, Njege pod nyalo wuotho kendo timo achiel ariyo moko e dalane. Benson Njege na achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar piny Kenya koa e lwet jowagunda. E kindene, okoni en owuon ne oneno Malkia Elizabeth mar ariyo kendo ne gichalo mana mbese. Miyo lipot mar tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo en gino ma omule mokalo. Wakati nilisikia Elizabeth amekufa na ni mtu ni kama walikarango kwa sababu mimi nimemupita miaka 2 tu. Kwa hivyo ni walikarango na mimi namjua ni msichana alikuwa mzuri sana. Pale ya kwanza nilimjua akiwa msichana. E thuolo duto mane jaduong' Njege odak mar kedo ne loch mar Kenya, ne ok ong'eyo ni noyud puoch kuom dhiro oganda e gwenge ma Kirinyaga e kedo ne loch ma pacho kae. Ne otelo e loso bunde mane gitiyogo e kedo. Ma
ne omiyo yudo mich koa kuom Malkia Elizabeth mar ariyo. Mich mane omiyo oketo Elizabeth e chunye kaka miyo ma ogeno kendo ohero. Mimi nakumbuka Malkia Elizabeth kwa sababu mimi nilikuwa mpiganaji wa Maumau. Nilijua kutengeneza bunduki. Nilijua kutengeneza nguruneti. Akamwagisha gavana yule alikuwa akiitwa Mberi, yule alikuja kutupa uhuru. Akamwambia anibe mendo kwa sababu hapa Mutiri ndio walikuwa wakitengenezewa bunduki. Ndege mane oting'o Malkia Elizabeth mar ariyo kodok Ulaya ywago wuon mare emane jaduong' Njege oneno mogik kapok lipot mar tho ne ochopo ne oganda tich ang'wen juma mokalo. Kwa mimi ngitoka Mombasa ngija hapa kuoa, ngaona ndege ikiwa juu na mimi nilikuwa ndani ya gari la moshi. Mtu mmoja akaniambia hiyo ndege ni ya Elizabeth, anaenda Ulaya kwa sababu baba yake aliaga dunia, yeye anakwenda kupata madaraka ya baba yake. Kata obedo ni wuon Malkia ne onindo, Njege koni Malkia Elizabeth mar ariyo ne dugo kinde ka kinde. Higa achiel bang' ka piny Kenya oseyudo loch mar timo limbe e gwengego ma Kirinyaga, ahinya to e magawa mar Castle Forest ma okoni ne oger kod wuon Elizabeth, George manen kingi mar auchiel. Wakati alikwenda kaingia katika madaraka, alikuwa akija kutembea kule Sagana, mkawa yule uliko mlima Kenya unaitwa Sagana. Kutoka hapo alikuwa akija Kirinyaga, mkawa ulikuwa ulijengwa na baba yake unaitwa Kasho, alikuwa akiitwa King George, na ndiye alikuwa baba wa Elizabeth. Malkia Elizabeth mar ariyo ne owito ngimane tich ang'wen mokalo kendo kare okaw kod wuode makayo mano King Charles III. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mga jong report mar Judith Omondi terewa yo machuoka koro en dakika 20 bang' sa achiel mar odhiambo chendo en daktil kendo wantiere kidieny mokwongo mamedo mi wechego manyien. Erokamano kuom in misebedo kitudri kod yoronwa ote layo mar ote machuok ari adek auchiel nono bende wantiere kanye mbui Ramogi TV e Facebook. Inyalo nyisowa pachi kaluwore gi mago ma bende waikoni odhiambo makawuono. Aneno kanyo ka Bishop Solomon Agwambe wa mano mar Mbita Glow Church kachiel gi Minode Iska giwacho ni giketo mana wang'gi kanyo koya gwenge ma Mbita kendo gineno Ramogi TV odhiambo makawuono. Aneno kanyo ka chieng' beti to nyisa kanyo ni en to tieng' tich ariyo kata mana wang' jowi mare okobiyao, kata kamano duogoro ote kanyo kwacho ni oseweyo mirima kendo koro oseduogo. Matino Kinyi wacho kanyo ni in bende wakwani kaka chiel kuom jogo ma bende koro keto wang'gi Ramogi TV. Aneno kanyo ka Samuel Oyugi mabende wacho ni en jakoyugi kaka pile kendo kowuok Oyugi soketo wang'e e wang' jowi mar Ramogi. Aneno kanyo ka bende Ogaka Kaya Nyatik wacho ni wagise koreyo makare ne rweko mar ker marwa manyien mano kanyo William Ruto ka bende wacho ni gise koreyo makare. Kata kamano ntiere ote moya kuom Injinia Lazaro Kanyamboko wacho kanyo ni jogo ma bende ringo wuok e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka dhi e Kenya Kwanza nyaka ng'eni kata mana gin bende ka gin e position kata jogo ma pingo piny owacho ntiere chike ma bende oritogi ka bende gintiere e kor pingo sirikal kamano. Miyo kochuno nyaka giring gidhi kocha ka bende wacho kanyo ni ok gin gadier kata biro rwakgi gi chuny achiel gi kwethno mar Kenya Kwanza. Neno kanyo Injinia Onono Dhis bende wacho ni ntiere kae. Evalina Akinyi kantiere Jordan wacho ni bende luwo wechegi. Aneno kanyo te Winter Supply bende wacho ni en bende ntiere gik makoro rome. Neno kata kamano koro mga juang' mango ema wantiere go mago ema kelo ni matimore ema no wasingo kelo ni wadhi yo matin kata kamano kete mana kani kech pod wan go mathoth bang' weyo. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room.
those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SAM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Machiegni kendo nyakoro mga jwang'ero kamano kuom medo kete mana ka e Ramogi TV ka koro twadhi nyake dhowad nam chumbi kama familia mora gwenge ma Malindi e kaunti ma Kilifi ni kod midhiero bang' nyargi manoyangi kaka Janet Ngo atho e piny Saudi Arabia kendo ringre maki e pinyno kuom dweche maloya 6. Familia no kotelnegi gi min nyano Dama Sofa wacho ni nyargi no nodhi e piny Saudi Arabia dwe mar 3 higani manyo tich ka bang'e ne giyudo barua koya e kambi manotere e pinyno kanyisogi wach thone e dwe mar 8 higani. Familia no koro kwa piny owacho mondo konygi kelo ringre nyargi no dala matimore seche mabende koro familia moko 3 ogotach alap mar ndeke ma Kilifi ka girito ringre nyargi kaka nyigi mawachore nowito ngimagi e piny Saudi Arabia. Paliondoka mwezi wa 3 tarehe 29
Alipofika kule Warabuni hakuweza kupata nafasi ya kupiga simu kwa jamii, hata kuongea na watoto wake mahali kule. Kufikia sasa hatujui yeye aliajiriwa ama hakuajiriwa. Na baada ya wiki 2 tulipouliza je alifika salama, jibu tuliloambiwa yeye alipatwa na wenda wazimu, na alipotoka hupo alikuwa hana wenda wazimu wala hakugua ugonjwa wowote. Tumengojea kutokea mwezi wa 3 mpaka sahi ni mwezi wa 9, hakuna majibu yoyote. Kila tukifuatilizia tunasukumwa huku na huku mpaka juzi akatumana kwamba watu waende Nairobi, wende wakampokee. Walipofika Nairobi kwa kweli hawakuweza kumpata. Alipopigiwa simu wakasema ya kwamba hiyo ndege ilikuwa imemsahau kule ugaibuni. Sawa, alikuwa amesauliwa kule ugaibuni. Sawa, ni sawa, basi tunangojea ni akuje. Mpaka leo tukiuliza tunasukuma huku na huku, haijulikani kule ni mzima ama aliajiriwa, na bado hajatuma hata pesa kufikia wakati huo mpaka sahihi. Tena akapiga simu tena agent akasema kwamba basi dada yetu amefariki. Ndio, dada yetu amefariki, sasa tutampata vipi? Hakuna mwelekeo wowote tangu wakati huo mpaka sahihi. Naomba kwa serikali ingie kati kwangu. Mimi ninataka yule mtoto wangu nimwone huku alikufa, alikomoyo. Ninataka mtoto wangu nimwone. Serikali ninamomba muniletee mtoto wangu. Ramogi kwaya do wat nam chubangi mago mbene tuche peini magwa kama derepe magloche matingo sigo machopo wuodhi maboyo kintong mar piny Kenya kod Uganda kwa pinyo wacho mondo koro migiresruok midhiero madhugruok mapodo timo tama. Derepe go ywak ne nyaka sani dhugruok magloche kod nyamburko mamoko selak mahao mana kilomita 20 kowuok e gweng' mar Kimaiti kaunti ma Bungoma nyaka tong' mar Malaba. Giywago lal maduong' magiseyudo kendo kwa duol masolo sure pacho ka KRA mondo los chenro mong'ith mar goyo peksen osike kendo loso masind goyo peksen kata skana mabiro konyo e gonyo loche e yo ma aroya ka gichope kuonde pimo mantiere tong' Kenya gi Uganda. Kitu tunaomba serikali tu ni overlapping imezidi. Sio ni kujangiwa na pesa askari ama revenue ni wachangia. Jam ni watokea retu. Kule Malaba ni Malaba maana na clearance ndio shida, inaenda pole pole. Alafu wakati mwingine hiyo sensa ya kule Uganda inaweza kama hadi kakataa. Hiyo ndio shida tuko nayo hapo Kenya. Ni kwa hiyo jam ya Malaba hapo. Mwanzo dereva hatambuliki na hana mtetezi. Manake kama saa hizi jamu tumeingia jana jioni. Na tutajua ile shida, manake naona magari navuka lakini mengine hayapangi foreni. Lakini sisi wenye kupanga foreni hapa saa hizi hapa kuvuka, tutavuka kule ngambo ile muda wa saa 2 jioni mahali tuko hapo saa hizi. Sasa shida ya dereva sijui mbona shida iko wapi. Manake dereva ndiye ambaye anachangia uchumi pakubwa katika taifa hili. Sababu kila kitu, hata sahani yoyote ya chakula inaenda kwa meza, hata kwa hawa viongozi ni dereva. Kwa hii serikali mpya inaweza kuwa shida kama hii tatuliwa. Sisi tuwe tulikuja hapa tunakuja na kufuka. Hiyo inaweza kuwa raha yetu. Mimi ningependa kuomba hii serikali yetu mpya iangalie madereva, recognize madereva, kwa sababu madereva ndio wanaleta uchumi Kenya. Hao ndio wanastahili security, hao ndio wanastahili kila kitu. Ramogi kwa ateri nyake county no Migori kama jokanyo e sekta masome sub county Masuna West ojiwo jonyuol mondo koro ter nyithindo gi Manyien mondo mi osome skunde ma jopuonjre dakie kaka yo mar geng'o midhiero mar EMOU ma hinyo ngima nyithindo e county no. Jojuma miwaler ko EMO mondo pod midhiero e county ni ma Migori. Lipot mawuok migano mathe e county ma Migori yango ni kuom iye duto ma imake county ni atamolo 20.9 gin magoeko mag rawere ma gitin ne 18. E yor kedo kod mako yemo mondo gi migepe mopogore opogore to ahinya mano mar thieth koro biro kadhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar kedo kod midhiero ni. Jokanye sekta no masomo e gwego mag Suna West be koro kowe oko kabene nyaka sani koro gitiyo kod yore go mag somo kaka yo achiel mar kedo kod midhiero ni. The boarding facility has assisted the girls because they are able to stay in school without the many challenges that face the girls when they are in the day
they come, they go back schools. Ni yudo ka nyithindo auchiel nigi iye kendo yudo iwacho ni gichwanyo to mano ne bet nikech ne days wacho ni nyithindo go nitie seche mwatimo ne gimluong counseling watemo wuoyo kodgi kaka teacher beach nitie puonj mimiyo gi kaka gisiro chendono mar bedo kod sikunde ma jopuonji manyiri odake kaka yo achiel mar kedo kod mako yie momondo e kind rawere. Kethruok bedo maduong' ahinya e kind sikul gi dala e sama nyathi dok dala godhiambo gi kobiro gokinyi. Mano miyo nyithindo thuolo mar tudore gi ahinya gi nyithindo ma jongware. Gima kelo ma ahinya en sani vijende mowe skul modonjo pikipiki ginwang'o thuolo mar ting'o nyithindo ka gimiyo gi lift mok chul. Koro miyo nyithindo thuolo mar mako iye. Koro ka sirikal nyalo ketho wach mar day school mar nyiri to girls school bedo mar boarding, surely I promise you onge school nyathi school manyalo gamo remo. Waneno great changes nikech koro wan gi girls schools, wan gi Bishop Masaga girls, wan gi Nyagubo girls, wan kod gi Wega girls, wan kod gi Ragana girls. In fact, these are the changes mwaneno katimore miyo koro nyaka wadok back to our own places kaka jonyuol. Jonyuol bende komachielo dwaro mondo koro sikunde oket yore makare mar puonjo rawere e yorego mag ritruok ke wechego mag hocho bende koro migi. Wach mar puonjo nyithindo kuom early sexuality en gima ber kendo mane omiyo sani skundwa osedok chien ahinya e nwang'o nyithindo ma osegamo ich. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwaya e kaunti no ma Migori wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama jopiny modak e gweng' mar Arieda Kalo mayudre kaunti ma Kisumu nyakora jwang' odak gi luoro kaluwore gi chal marach mar alworagi. Yangore ni senyruok mar genga ora Kibosto kod chenro mag kunyo kuoyo koro bedo omedo weyo ka bugni nitiere kanyo gina bende koro keto ngimagi bedo kamarach kaka jafwambo marwa James Okoth leronwa. Lando uko ngima dhi mbele kendo kirango gi chien to jodak nigi alwora maber ka yore wuoth bende nenore kanitie. Kata kamano jodak e gweng' mar Arieda Kalo mayudore e Lando uko to nigi ywak. Aura ni susore dugneno kubiro mane problem mwaneno disadvantage ma wan koka. Sienyruok mar aora Kibos osekelo bugni mabwogo ngima jodak ka koro luoro nitie ni bugo nyalo biro darogi e miechgi. Kalo ka wan gi chandruok mang'eny moloyo to mar aochwani. Aochwani en aora mosekao ndalo mang'eny konego nyaka nyithindo, onego nyaka ji to wasewuoye mondo mikonywa kaka inyalo kata mana gere mondo mi oring maber. Kiko muk puothe wa rumo kadhi e aora kuno. Osabedo ka komuko lo kobiro diriti chuno nyaka idar. Koro kuonde ma wantiere gi iyudo ka koro kidak e aora lo ocham lo ma lo dong matin. Kalure gi moko kuom jodak, kunyo mar kuoyo e aora Kibos osekelo midhiero mathoth kendo kidek jimbo sienyruok makamano. Migole tie aora ni omiyo susruok mar aora ni medore kabisa. To mano bosa chandowa area moko. Yuni kuonde moko jok moko golo kuoyo e tie aora. Koro mano sabedo ka chamo be chaka aora medo erosion ni medore kabisa. Gini ne obare ni gimoro mathin. To sani ne genge ma kono ni kocha chane ni mita karibu adi. Osusore asuso kamano kodhi adhiya kamano. To nyithiwa bende ka golo kuoyo magonya kandaki. Kora ndaki ni kagisagoyo ka gibiro kate odi. Chuno sama ora mukore cha. Lobcha mukore to chomo odi. Aora ni osegole kuoyo manyaka ne chak gole kuoyo to sienyore to wadak e dha aora. Koro wan gi luoro mang'eny nikech wakiano nyalo sienyore ma ogige tie ot kuma wadake. Ere kaka inyalo geng' midhiero makama? Shida ma aora ni kelo yawa kik dage tie pi. Gidar e tie pi gino gidhi e lope mantie to ka gionge lo to sirikal mondo konygi. Ang'o mondo ananeno ni lecture mari chiefs and the assistants. They don't put this thing o giketo gini mapek. O giketo chik motegno ni rawere kik onego kuoyo e genga aora. Sienyruok mar aora madho Kibos en mana achiel kuom midhiero ma jogweng' mar Arieda Kalo kadhe.
arufu marach mikelo gi taka kaachiel gi luoro mar gamo tuoche motenore gi taka gin moko kuom midhiero motamo jodak mag Rarieda ka low ratichgi mar dak e kor lwasi makare. Sani dhi mana saa 7 pok amadho chai nikech ang'o? Taka duma kiwuka kata ni golo chai oko ni dwa metho ti maembe ni mos. Ok madhre. Mar ariyo, taka okie an gi sikul gi taka wan gi moro achiel. Wakiewo magi mopogo en mana ndara. Taka ni dhi nyithi sikul. Sana nyithi jo nasari wuok e skul to dhi tuge taka. Mago to weche mage. Taka nigi chupni maricho manyalo ng'ado nyithindo. Mar ariyo, taka lilo gweng'. To kanisa be wan go ka. Walemo to arufu duma kata ok watiek lemo nikech ang'o? Nikech taka. To bende nyithindo gi thoth gi tindo bi skul mang'eny ahinya nikech moko yudo ko bedo affected gi chicken pox. Koro ok wang'e ni kata gige makelo gi ok wang'eyo. Tarufu ka wan e kanisa ka jowadwa kata ka koth ochwe ok digomb bet. En arufu mapok odwaro yudi nikech wadak machiegni gi kae, wadak machiegni. To gini hinyowa, moloyo to ohinyowa kabisa kuom tik mare mokelono. Nikech gik oting'o gik mowakia to nyithindo yorre kuro kata gitien gi nono moko mo hospital mokel kata gimoro nyalo chwo nyathi nyalo kelo ne chandruok kabisa. Omiyo wan to taka ni jowadwa kaka jo kanisa to hinyowa. To gino olugugi e gweng'ni makendi gugi moko Alego to kendi moko Ugenya to gini en ka dundo to kanyo ni matindo ji nwang'e chiemo. Kisekawo nangi luoko tidog iuso gi jomoko. Kisekawo sa gine sugria iluoko tidog iuso gi jomoko. Kanyo matindo ginwang'o kar chiemo. Kendo gino bende gima lich to wan to olowa gi tik. Kwayo gi en Sirikal okonywa wach taka ni oolowa garufu. Okelo nyaka tuo, nyaka iyewa kayewa, nyithindo dendgi otimo gwonyo. Kasto koka en tie yo. An aywak ni sirikal okonywa wach taka ni kadipo ni gine mane giyie mondo gikelnwa taka i gweng'. Nyithindo hinyore nyaka nyithi sikul. Koro mane kwayowa kaka kanisa mar ELCK mar Rarieda ka low. Ng'i kaka itimo wach taka no. Kaber to nego beni koro chunge kik kele to mano osekelgo be kaber to nego om. Alwora makare kama oting'o muya miyweyo, yot e yore mag wuoth kod ngima makare gin moko kuom mise mag dongruok ma jodak mag alwora motenore gi aora Kibos kwayo sirikal mar tend kaunti ma Kisumu kaachiel gi mano mamalo kaka achiel kuom yore mag neno ni giyudo ratichgi e weche motenore gi alwora. James Okoth, Ramogi TV. Koya e kaunti no ma Kisumu koro twang'ado nyaka e kaunti ma Kisii nyakoro mgajwang' kama gavana ma kaunti ma Kisii Simbarati omedo goyo pek jotij piny owacho ma kaunti no kane odonje sekta mochung'ne solo suru. Wachore ni omenda mag jopiny maloyo milion 7 lal bang' dwe ka dwe gino ma koro nochuno jotij kaunti no chwalo oboke mag somo mapuodho gi apisi magimako. Reporter marwa Crispino Tieno lero mathoth koya e kaunti no ma Kisii. E odiechieng' machielo kendo, gavana ma Kisii Simbarati ne odhi nyime gi apedha mar nono jotije duto manie bad migawo mar choko osuru e kaunti ma Kisii. Chenro ma otimo mar kolo oko jotije mabandia kendo dino rode mag mibadhi. Jotije mathoth ne ochopo e alap mag Gusii ka nigi achiedh nade kendo giting'o oboke mag tich kod manyiso lony mag-gi e yor somo. Wewe umepeana hiyo barua sio? Ndio. Wewe ulipeana hii. Barua zote za promotion na employment zote ni za bodi. Ni wewe. Apedha no ema Simbarati wacho ni ne osemiyo yudo rode moko ma omenda mag jopiny ronygo kendo kelo lal mar siling milion 7 dwe ka dwe. Kama ningekuwa mtu chini, watu wangekula kiboko. Lakini sasa ndafuata sheria. Wameweka vijana wanatusi sisi kwa mitandao. Watu waendelee kutusi sisi. Nitafanya hii kazi mpaka wao wenyewe watakubali kwamba ile ujinga walikuwa nao. Arati bende owacho ni ji manyocha oyudo barupe mag tich pod nyalo wito tijegi ni mar kaunti sani ni matek nikech omenda ma ichulo jotich omedore mochopo atamalo 58 ka chik to dwaro ni omenda mag osara kik kadhi atamalo 35 mar budget. Basically, what we are doing is that we have realized so many people are employed here because they know either governor, they know MCA, they know chief officers. Those are the criteria of employing many people. Yes, we have
a section which has papers working in. But even for those ones who have papers, they have been sidelined, most of those ones who have experience. Therefore, what happens is all institutions, structures, they are dead. Jodito mag bede migepe e piny owacho ma Kisii bende noyudore kama tek e apedha no. Do you think this county really high ama imekufa? Is it dead or is alive? Or we want to resuscitate it? We are trying to resuscitate it. Motelo, apedha machielo nyocha otimore e sekta mar wuoth kendo jotije 860 ma bandia ne ofwenyore. Jotije manie sekta mar thieth kod pi bende koro ikore ni mar gin bende idhi chak nongi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Ramogi koro wang'e mago motuche paw tuke kama tuke mag handball no dhi nyime odirani club ma Nairobi Water manyaka sani nitiere thuolo mokwongo e chung' mar Clay Penalo club mar Ulinzi Sharks gonde 31-27. Tugo no bedo ma otedre bang' club ma Nairobi Water ka oloch points 18-17 kapok jotugo dhi e yueyo. Gladys Otilo no bedo jatugo ma sulwe kind timbe ariyogo bang' loyo gonde 11 ne tim ne ma Nairobi Water. Brenda Arivitsa no loyo gonde 7 ne tim mar Ulinzi ka jotugo Karen Lutengenya gi Euphrassia Makasi anoloyo gonde 8. E tugo machielo mag Wakeini club mar JKUAT mang'il nong'iel negi bang' club mar NCC koso chopo e alap ka club mar Kenyatta University noloyo New Hope gonde 47-7. E kidieny mar yawuoyi club mar KU noloyo Thika gonde 34-29 ka JKUAT noloyo Young City gonde 33-16. Ramogi bang' jotugo wuok e yueyo club mar Real Madrid mitayo kod kocha Carlo Ancelotti nolo club mar Real Mallorca gonde 4 kokalo kuom jotugo Fede Valverde, Vinicius Jr, Rodrigo kachiel gi Antonio Rudiger makoro chwalogi nyaka e thuolo mokwongo e chung' timbe e lig maduong' mar adhula e pinyno mar Spain. Whipped in and Maurici's there to steer home at the back post. Real Madrid have had the ball, but Mallorca have the goal. It is a super run.